Tuke mag CAF Confederation Cup Club ma Nairobi United timo ikruok makare ne tielo mar ariyo mar tugo e kind klab mar Etolle Sportif Du Shale mawuok e piny mar Tunisia. Naibos noloyo klab no gonde 2-0 e tielo mokwongo tugo mane obagi pachoka e lap ma Ulinzi Complex. Naibos noyudo gol mokwongo e dakika mar 37 kapok gimedo mar ariyo e dakika mar 52. Naibos timo ikruok margi kapok girakore gi klab no e tielo mar ariyo tarik 26 dwe ni tugo ma ibiro bagi e lap ma Stade Olympique di Sos. Ponono ni Naibos oloyo Sportif gibiro ng'ado tiko madonje tielo mar grube. Kamano koro biro bedo historia maduong' mokalo ni timno e bwo Petron Johnson Sakaja. I think we're not chasing the history. First is our second match away for this team. If we can have a very good match in Tunis next week, then I believe history will come by itself. But for us now is that match. We want it to be a different match, a different approach. And I believe if we keep the same morale and the same commitment with the players, we'll do that. Then, of course, history will come again in Kenya. From us, maybe we feel a little bit tired because we have a long travel. But it's not an excuse for us. Normally, we play with the big team. We must react in Tunisia. We will do everything to be ready in the next Sunday.